Ute nung'eyo Edwin Owino mano negi bang' ka oseneg David Agan Bondo ka. Mae mama gi. Erokamano ni jatendwa ma kawuono biro kuyo kodwa Dr. Honorable Raila Amolo Odinga gi tim duto mar Azimio mobiro kuyo kodwa wa jonyuol duto mwayudo chandruok. Agonegi erokamano kendo amosou duto nokweuru. E, an nyinga Dorothy Oguta, anyauyo Makagwa, akuo Ruoth Yesu enie Ruoth. E, Edwin ne ni Bondo ka, to ka ne en Bondo ka ne ne dwaro mar dwaro gik moko kaka dang' nyathi ma wuoyi dwar gike. Notiye loche, noriembo apiko, samoro bende ne en e mjengo. Koro harakati mar demonstration mar ng'anyo ka, tich ang'o adek ne ok odhi e ng'anyo, tich ariyo aloso kode ne ok odhi e ng'anyo, koro tich abich owuok ni koro odhi limo koparo ni piny ber. To kodhi to noyudo ka piny ne tek kendo rakruok ne lich. Ma kae bang'o e rakruok no, polis notemo mochwado chonge kod bunde ma nyathi nogore piny. Kanyo ne girodhe, ne gimuko goke achiel, ne gimuko tiende konchiel, modolore kama ma nyathina norwenya. Nikech ka polis obiro ni mondo okel kwe to onego nyithindo matindo, to mano kata tijeno bende otame. Nikech ka in jatelo to ok inyal ng'iyo nyithindo matindo gi ma innocent gi ni ema idwa ni negi, to kare iti idwa loso piny ne ng'a? Piny milosono mar ng'a? Nikech ibiro tho to nyathini biro dong' e pinyni, to ka koro nyathi mari nodong' isenego, itelo kidhi kanye, kia kanye bende. Koro emomiyo wan jonyuol wakuyo kabisa, nikech ngima mar nyathi duong' moloyo kata pesa ma ng'ato nyalo chulo ng'ato. Pesa ok nyal miyo ng'ato ngima, kata dimiye pesa marom nadi ok dirom gi ngimane mowito. Rachna kabisa kaka janyuol, kendo awuoyo kategno nikech koro Edi oseweya e yo marach mogik kendo ok noduogi. Koro ok aluor nikech kata mama na bende otho. Ategno ahinya ma kata in gi bunde mar AK-40 150 abro chung' ka. It is very painful. Rach kendo rach. Akwedo kendo akwedo e okang' mamalo. Nyithindo motho gi eki, moko gin gi nyithindo kata mondegi bende. Tae bende gin bende gin gi jonyuol gi familia gi. Samoro dwaro eka mondo dagi moro mane odong' dala kucho oyud chiemo. To kobiro kae to koro idwa nege ka ok inono nyathi minegoni. Ok ber. Omiyo kata kichulo to ok nyal romo, to nyaka chulgi nikech mondegi nitie, ato mara onge gi dhako, anyalo wacho ni Nyasaye oromo. To moko nigi nyithindo gi mondegi ma giweyo gi jonyuolgi. Koro adiera kod haki temnwa uru mondo uyudnwa, mondo nyithindogi oyud justice. Kata oseikgi to giyudi haki gi bende nyaka giyudi matin, nyaka gibed compensated. Awacho koso kawacho? Koro atieko kawacho ni yani wabeduru kod kwe, to mak mana sama ubende udhi e ng'anyo, dwar ane uru kaka urakoru, kata dwar ane uru nitiere jomoko ma innocent ka Edwin mara ne temo mana mondo odhi kaka dang' odog ot. Dwar ane uru to sirikal bende odwar kaka nyalo tiyo gi bunde ka oting'o bunde. Erokamano uru.